tugone matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Kiswahili moro nowacho ni umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Achiel mar oganda gima duong' ahinya kelo konyruok. Oganda luo modak Mombasa bende neno ka gima otumana twak mane waziri ne temo nyisowa ka ni nyaka koro wang'i matut gin yore mage ma jaluo ni nyalo biro go kanyakla wabed kod mwandu e weche mag konyruok. Neno ka gima giwinjo paro ni kendo gisema na chake. Awinjo ka giwacho gima ne kare kendo gima duong' ma med kuom jomoloso Mombasa go en ni ok ochuno ni nyaka obed chama maduong'. Chama samoro en mar joma winjrugo. Samoro un kata joluo lakini ulemoga e kanisa moro. Samoro boko chuno ni ubed kata joluo duto. Tek mane ubed gi chama nikech gine kata ka un ji 20. To kugolo siling for abich en 100. To ka ugole for 10 months mano 1 million. Ma ungo gi access kaka ji 20 gi. Koro unyalo time nyoluoro ni after 6 months ingin bido kata gi $500,000 kata gi 200,000 and so forth. Omiyo teko mar riwruok no kama koro jo diere kae ginene loyago gin gisebedo gi culture mar cooperative no for a long time. Member ka gin members mag cooperative bank. Makoro ging'eyo raise a lot of capital gi weche mag cooperative go. Jo Somali ohingo awachni. Jo Somali ong'e kaka riwre kendo ging'e kata en low ma ginyiewo kata en buildings ma ginyiewo kamoro amora ginyalo golo pesa ma nobody else can e Kenya ka nikech ging'e riwre. To achiel kuom gima konyo gi kaka Waislamu ka inie chama no to moro no nyisa ni bwana wan kikwawo pesa na to wanegi. Nyaka ibed jaratiro. Ni wan gi chama moro mar ji 100 kaeto kawo pesa to in mane wami keno ni kawo pesa wanegi. Kata wachni udo tere court lakini inti seto. Gin very strict on this one. Discipline is key. The accountability. Koro anani samoro kata na chokro kaka jodala unyalo bedo kata nyithi ng'ato achiel. Nyalo bedo kata nyithi joka ng'ato. Jokotieno kata jokomolo whoever you are. Kunyalo biro together and get away munyalo raise go pesa ni. Riwruok eteko. Ne guriuru ji moporo pogore. Riwruok ji 5, riwruok ji 10, riwruok ji 15. Joma nigi par achiel. Joma par achiel. Gimubiro timo duong' moloyo giminyalo timo ka in ng'at achiel. Yes. Wach mangima mokalo nyakwaro Mogajwang' wiki kwil pod amedo paronu. Biblos wacho kata mama wacho ni parne giuru kata ging'eyo tarik 13 wan gi date maduong' ahinya. Date ni en mar wuoth mabiro chakore Kisumu nyaka Ralingo e kanisa mar ACK kambene jatend migawo machon Rafael Tuju kaachiel kod osiepene mamoko. Biro bedo kod wuoth machiel kachiel kod dwaro makende mar konyo kar yudo lony gi riekni kaka wanyalo loso pesa kwa tiyo gi lony manyien ma nyasani mar mbui kata kompyuta. Kuom mano akwayi ni kija piny mawinja sani in jatimo ohala gimoro amora mitimo in gi pesa ni moro ma gino donje chunyi yie mondo ichiwri igol ma biro konyo kama duong' ahinya. Ma en kodhi makikomo to ing'e ni kodhi ni biro ti onyalo bedo jamigori moro ma samoro dak mana rida kanyo en gir ji te. Kuom mano nakwayo gi muolo ka in gi pesi moro ka in gi mwandu ni moro yie mondo ikony go nikech gin gi rem computers 35 giseyudo to gin gi rem. Target margi en bedo kod computers mar laona 100 nikech dwaro nitie mang'eny ahinya. Iwinjo kanyo komiwa sigana ni ripode machien kucho ndalo mane ne wan gi Tomboya ne en jatend migawo. Omiwa sigana kowacho kanyo ni kwan mag yudhe ne medre kinde ka kinde. Bigepe mopogore osebedo kamiwa ripode ni sani e Kenya ka wan kod yudhe mang'eny ahinya ma samoro nitiere okang' moro mar somo ma gisechope to kata kamano nyalo mar loso pesa
masani koro weche duto mag loso pesa oyiengore ahinya e tiyo kod weche mag mbui. Kuom mano oneno ni gini ber kokele machiegni ne jopiny mana e gweng'. Ok okete town mora mora, otere machiegni e gweng' kama dwaro nitie. Tiwinjo kanyo kowacho bende ni en paro ma ogombo ni ka gisegure motegno rarieda ralingo kanyo, inyalo bi keye e gwenge mamoko. Koro ne jotendwa, erokamano ne Mheshimiwa Mark Ogolla Nyamita ong'isa ni amos ne Waziri Raphael Tuju ni mano osiepne kabisa kendo initiative no ber ahinya. Wembo neno ni ubro replicate uriri. Very good. Ahinya. Aito Ambassador Richard Owade, Victor Mosna Mheshimiwa Manera would no ber dwane wachak practice. Amosi ambassador. Aner mare. And we work together. Yes. Okay. Kada Nyamita agoero kamano. Kendo mano gima kidwa chako Migori at least an